Ramogi TV. Jopuonjre jonyuol kaachiel kod jotelo mopogore ne noyuoro alam moyiedhi ne ringre mosenindo Elvis Otieno mayande ne en jatend jopuonjre e mbalariany ma Technical University of Mombasa. E nyasi no jagoro migawo mar arita Dr. Raymond Omolo ne ojiwo jopuonjre mag mbalariany mondo mi osom kido mar Elvis mokoni ne wuok oko mar kelo kanyakla jopuonjre rango chenro manyalo tayogi kendo dongo gi kanyakla. Joja oko nigi ler mar wachni kwa Mombasa. En nyasi mar alam moyiedhi ne ringre Elvis Otieno mane ong'ere kod nying mar The Beast, nyasi mane obagi e mbalariany matum Mombasa. Kae, jopuonjre ne oywago Beast kaka jatelo mane wuok oko mar riwo wigi kanyakla kendo kedo ne ratechgi. Today our son is gone. Our hero is gone. Our mentor is gone. Our president is gone. Where is tomb going to have somebody to help them? Beast was someone who was generous, and Beast wanted to see all the comrades happy. And in the spirit of Beast, he was saying that all comrades must enjoy. I look at Beast, his age, and the many times we got to talk and discuss a number of issues, and I'm really pained. E nyasino, jagoro e migawo mar arita Raymond Omolo mane otelo ne jotelo mamoko ne oywago Beast kaka achiel kuom rowere mane ochiwore mar neno ni lek jopuonjre chopo e wang'e kata mana bang' tieko sombe mar mbalariany. I mourn Beast because Beast saw an opportunity in the student leadership space, and he was never brought down by the fact that he comes from a university far away on the boundary of the country. Who believed in our leadership, a young man who chose to be able to speak out, despite the fact that everyone out there feels that division is the way to go for a country like Kenya. I am still positive that the things that we were doing with Beast, we will continue to push so that we make this country a better country. Ne bende ojiwo rowere mondo mi oti kod thuolo margi kapod gitindo e rango yore mag kelo lokruok mageto dongruok e pacho ka kendo chiwo ranyisi maber ne rowere wetegi. I don't know the kind of leader, student leader you are today, the kind of comrade or student you are today, but you must remember that life presents a lot of opportunities. When you take advantage of those opportunities, life will reward you handsomely. When you fail to take advantage of those opportunities, life will equally punish you. Did not choose comfort over reality. Beast did not choose division over unity. Beast did not choose burning bridges over crossing bridges. Beast is not the one who chose a comfort zone because it was easy for him to be able to get accolades. He was a true comrade, and here again lies a great man. May God rest the soul of Beast in eternal peace. Ringre Elvis chanchwale dalagi mantiere Awasi chieng' tarik 7 dwe manyien mar 8 kaito ik mare biro timore kinyne tarik 9. Opo tarik 7 obiro bedo flown to Kisumu gokinyi, kendo gokinyi no wabiro romo ne Kisumu kwa wuotho kode kwatere dala mar Awasi ma odhi for night vigil. Bang'e no tarik 8 wabiro bedo gi nyasi maduong' mar ko owadwa Elvis Beast. To ma en ranyis mar nyithindo ma pod dongo ni jatelo en jatelo kata tin. Nyathini nyocha en jatelo, en jatendwa wate. Tineno kako riyowa. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Bas wadhi yu moro machuo kudogo bang' daka matin taneno ote maruka endi Trevor Nurses onego sirikal okony ODM to mako UDA matek mana